awinjo en mana ayie gi kene e gik moko mowacho lakini adwa mana pogra kode wach mar pinje mopogore opogore nigi dwachgi. Amerka nigi dwachgi, China nigi dwachgi, Russia nigi dwachgi ka gitudre gi pinje mamoko. To onge rach piny moro bet gi dwache. Lakini nyaka wapenjre ni dwachgi ni bende oluwre gi dwachwa. Wabende wayudo gimoro kanyo kose en gima dhi hinyowa. Omiyo mano bende nyaka wang'e. King'iyo tudruok masebed go gi Amerka, nitie gik mabeyo mwaseyudo lakini nitie gik mang'eny ma bende wabende wasehinyre. King'iyo kanye mineno ko hinyore. King'iyo wach iwacho ni pesa mimiyo World Bank ni. Ka World Bank omi pesa mondo mi pinje ka Kenya, gin gi conditionalities mage. Some of those conditionalities en gik mahinyowa. Kwa mfano inyalo yudo ka giwacho ni pesa ni kik ti kata e wach skundi. Utigo mana yo machal kama to un gi dwachu uneno nu nyalo pango. Omiyo idwa nutigo kaka gin gidwaro. Iyudo ni pesa ni kukawe to interest mare dhi bet mamalo. To ka ang' udhi chule to odhi hinyou. To kok uchule tiyudo ka kendo koro udhi hinyre. Gik mopogore opogore. Iyudo ka gik moko ka security, gik moko ka infrastructure. Amerika ndalo mang'eny nene wacho ni gin ok ginyal support gik moko ka ndeche. Yet ndeche ne nyalo konyo ahinya. In fact mano o change mana kinde makro China ochako support ndeche.